Kwa kanyo ni nonro mar janon buge omenda mapacho kaendi yango kaka mendni osebede kaka guch NGCDF okta maber kuonde chung' ute bura mapacho ka. Kakoro wachomo giko higa, wamenyo nonro ma Auditor General osetimo, kendo manyiso kaka chochni mag kwano, nyao mar tich, mibadhi kod gwenyo budget osebede chenro mag tiyo gi omenda e hik omenda mar higa mar 2021 nyaka 2022. Jafwambo marwa Walter Nyambaga chiwo ranyisi mar moko kuom ute bura ma nonro mar bugegi mag pes NGCDF osekelo chich. Eka oganda loro iga, jong'ong mar Auditor General pod okwayo oko mar rango kaka chenro ma itiyo godo gi omenda mag jopiny itimo ma onge mindni gi pesa. Ripod Auditor General no lero yor tije mag omenda makelo chich agulu mag NGCDF. Nonro momenyo ik omenda mar 2023 2022. Ranyisi mar nonro manie ripodno en kar chung' od bura ma Kabondo. E kar chung' od bura ma Kabondo, gedo mar dag teko mar mbui kod masinde mag lony manyasani kata ICT hub e ik omenda mar 2021 2022 ne okawo nengo mar shillings milion 1.1. Gedono ne owinjore oriw nyaka pedho dier ot e yore manyasani kaka mag tiles, keto rageng' mag tado kata ceiling, nyiewo kombe 20, gero choche achiel e kinde mamoko. Kata kamano, e nonro ma otim kod janon buge mag omenda Nancy Gathungu kar tarik 28 kanyakla kod tarik 29 dwe mar adek higa mokalo, oyango ni chenrono ne odigni ka wach mokelo to en gimomiyo chenro mar manyo kendo chiwo rak ne kontrakta ne ok otim kod apisi mar ruoth ma wang'a chieng'. E wi mano, Auditor General neno ni mindeni ne obedoe e tiyo kod omenda maromo shillings milion 1.1. E kar chung' od bura nogo ma Kabondo, Auditor General bende penjo gimomiyo digni ne obedoe e gedo mar od romo mar jopuonjre kata hall ma owinjore oting' jopuonjre 300 e skund sekondar ma Kotienditi. E chenro mane omuonyo shillings milion 23.9 ne ochak ti godo kapok orumo e thuolo mane Auditor General ne ochopo mar timo nonro. Chich mamoko oriwo okang' mar tiyo kod shillings 500,000 e gero apis skund mar primar ma Abwoye, kar tiyo kod omende gedo mag klese 3 mane orik osepuodhi. Ripod Auditor General bende menyo chenro mag gedo ma ok ochopo e rang'iny mane oketi oboke mag puodho budget. Ranyisi en kar chung' od bura mar Angwe, kama gedo mar od nindo mar jopuonjre mane omuonyo shillings milion 10 iyango ni ne ok ochopo e rang'iny mane owinjore kaluwore kod nonro mar Auditor General mane otim, mane ofwenyo ni kata mana mabati mane otigodo e tado ne en mapek ne gej 30 kar tiyo kod gej 28 mane opuodhi e budget. Dirisni mane orwaki e tado ne gin 22 kar 23 mane rik opuodhi e budget. Mamoko gin rageng' mag tado kata ceiling board mane gedo mare digni. Chenro mamoko mar Angwe ma bende kelo chich ka bende omenda ne otigodo makare oriwo gero od nindo mar sekondar ma Orero Boys gi St. Josephine Bakitha. Mamoro ka moro ne omuonyo milion 5. E kar chung' od bura ma Muhoroni, apisi mar janon buge mag omenda e kar chung' od burano oyango ni maromo milion 137.7 ne ochwali aguch omenda mar kar chung' od burano monywando nyaka pesa mag basari masiro somo e sekondar kod kuonde mag tiegruok mag college mane ochwalnegi milion 86.2. Kata kamano, lipod janon buge mag omenda olero ni maromo shillings milion 39.7 mag basari onge riside mayango malong'o sikunde mane ochwalgie kendo jopuonjre mane oornegi. E kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu omenyo sikund primary ma Masita mane owinjore okong gi kilese 3 kod omenda maromo milion 1.4. Kata kamano, e nonro motim dwe mar adek 2023, kilese mane okong gi 2 go pod obarore kendo keto ngima jopuonjre andaki, kendo luoro nitiere ni maromo milion 1.4 ne ok otigo maber kaka ne owinjore otigo. Gathungu bende okoni primary school ma Maranda maromo milion 4 ne ochwal mar kongo kilese 8. Kata kamano, e tok menyo sikundno, e nonro motim dwe mar adek 2023 kendo yango ni plasta ne otim moyuothore kendo kor kilesego bende osebarore marach kendo keto ngima jopuonjre kama marach. Walter Nyambaga, Ramogi TV.